Apisa mag okwach kich e kaunti ma Isiolo dhi nyime kod timo nonro mar manyo jago mane ochielo MCA ma Burat kod magina e kaunti ma Isiolo kendo hinye marach. Nicholas Lorot wachore ni ne omonji kod jago moro otieno ma tich adek, jago mane ochiele kod magina eka bang'e jagono noringo. MCA no noyudo thieth ka jago nero mano hinye to wachore ni notiyo kod apiko mi nolweny nono bang' monj makamano. Ilikuwa saa moja na karibu dakika 50 hivi pale Northern Galaxy Hotel. Kulikuwa na MCA wa Borat Ward anaitwa Nicholas Lorot Oton. Walikuwa na kikao na mwenzake Lemantile wa Oldonyiro na vijana wengine wawili walikuwa na wanakunywa chai. Kidogo akatokezea nje kupiga simu. Ndio maana wakati alikuwa ameingia kwa gari yake kupiga simu, kijana mmoja alikuwa amevaa kama mtu wa boda, alikuwa amevaa helmet na reflective jacket. Akatokezea, ni kama alisema something ambaye ule MCA hakusikia vizuri. Wakati ameteremsha kioo, akachomoa pistol na akampiga risasi.